wa kedonegi ok onego ging'is nyau ni gimbe seche mwaloso gima gin gidwan gin ma wan wa represent jopuonj te gin ma gitero e street to ginyal tero e street to gin gidok e tokwa gidhi e class nikech giluor strike masani en protected to sani kata wambe sani adwa wuok oko adwa wuotho e skunde gi te ma Homa Bay ma ka yudo ni nitie japuonj ma ndhogowa wadhi mose e yo moro maber kaka wange nowacho no. Koro wan wakede ne jopuonj ne onego bed ni koro wamakore nikech wan iluongo ni union ok officials iluongo ni union tiende niya wamakore te from members to officials emomiyo waloso union mondo wabed gi ngima maber mwaloso ne gin moko dhi e skul nikech ibuogogi. Wachna mogik manyalo wacho niya ni wadhi gol weny ni nyaka wachop gima wadwaro nyaka wayud gima wadwaro nikech wambe waol gi ng'anyo kinde ka kinde. Koro sirkal nyaka bi mondo wuo gi jopuonj mondo gi tim dwachwa kaka jopuonj to ka gisetimo wan wabiro dhi e klas wapuonjo nyathi bende wahero nyithindo gi bende dhi kalo wan we jopuonj wan wapuonjogi kendo wang'egi maber. Erokamano ahinya Jack Okoth. Jablona wange wachni mogik e bonyerere 10 ka watieko twak mar okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo thuolo mar wemo rumo wange. Erokamano Joyce. Wakwedo duol mar TSC matemo buogowa gi court order. Kaka wacho ka chako ni ok wabi ng'anyo kwa luor to kwa bi luoro ng'anyo. To wabiro mana luwo chike ma Kenya gi mar labor kako miyowa ni wadok mana e class kwa se return to the work formula to TSC osemiyowa gik mwadwaro moting'o gik moko kaka career progression and growth mane TSC okelo through the back door. Wadwaro ni mano thich oko wawinjre kaka jopuonj wanyalo bedo promoted kata idho ngas without problem kata wacha employment magimiyo barupe gimiyo MPs